angeni ibro bedo kiloso kotende kod duond kanisa. Acha kana gi Felix, rowere ma pacho ka dwarango. Angeni penjo no, en penjo ma iye lach. Bato dwara. Weche ngeng chakre higa mokalo jopiny wan kwa vijana waol gi telo mar agoko. Koro chike mag Kenya bende wadwaro ni serikal olu. Koro magi gik mabedo ka lit nikech iyudo ka wa vijana gionge tich. Wa vijana gisomo to pok omigi thuolo mar yudo tich. Yudo ng'ato nyaka notiek skul osetieko 10 years oko to pok oyudo platform inyalo miye mondo gima nosomo otinego jopiny. Kwa chako gi job mayudore e Kenya, gini ok en ndalo Ruto kende. Ma sida mobedo ndalo kata kapok onyuolwa. Wayudo ka ji vijana moyudo gi tich tek. To sani bende gima changamoto maduong' sana kwa vijana, iyudo ka tije te ing'iewo. To wa vijana onge jonyuol sani man gi pesa manyalo golo 1,500 ng'iewo ne nyathine tich. Sana recruitments mag police gi, obed KDF, obed prison, iyudo ka tich ing'iewo. To onge tich masani nyalo ng'iewo e sekta mar military gi police matine 1,500. To onge janyuol manyalo golo keto nyathi. Nikech oneno ni pesa ni moloyo otimgo biashara moro, onyalo puonjogo nyathi machielo. Koro mano changamoto machielo. Alafu tije masani serikal ketonwa mtandao, online jobs, you apply through online. Ni submit documents magi e mtandao mondo ibed shortlisted. Yudo ka tije gite kiketo e mtandao. Yudo ka oketi to tije gi jogo sakao. Koro onge tich moro amora mabedo recruited online. Nitiere ka government manipulate Kenyans. Ka olando tich moro to tije gi nosakao wa vijana. Koro wa vijana time gibedo ga wasted. Iwuondo gini apply uru tijni, tich nitiere mtandao, dhiro e website machalo kama, submit oboke magu mondo ubed shortlisted. O vijana kotimo magi, ten mana waste of time, ok yud tich. Machielo bende gimoro ni white collar job ni pod en nyaka ing'e ng'ato. Ma bende sando ji. Samoro nyuli family ma onge ng'ama inyalo ng'e. Koro in tich onge. Koro wasa dino ne vijana ma high potentials man gi capability manyalo deliver ne jopiny ok nyal yudo tich. Kata kiduogi dara mar siasa ka, kata lugo waka. Kijana moro moromo telo ne kata oganda ne manyalo man gi ability mar leadership. Ok nyal miye chance. Irango niya ng'ama ting'o bade. Nyaka bi ting' badi. Maka ok oting' badi kata siasa ka bende ok nyal donje. Koro magi changamoto ma wa vijana kale emomiyo ka wach moro wuok matin ni vijana idwa restrict kata ng'ato golo fununu moro ni wa vijana wadhuru demand right marwa e pap kuchocha. Ido ka vijana te wuok. To giwuok oko ka romo margi. To kinde ma bende giwuok nyaka rom ga